Oyango ni riwruog siasa mar One Kenya Alliance odiochieng' ma kiny wuok tich kidek keto winjruok to kod Ker Uhuru Kenyatta kaachiel gi Muluor Amolo Odinga mantiere riwruok mar Azimio la Umoja. Mule mane lose e kanisa odiochieng' mano ma kawuono kuma bende otimo limbe gi juora kanisa olero ni Azimio One Kenya Alliance ma bende riwruok ma bende koro Chano en riwruok ma kolosi bedo maduong' ahinya kendo koro twak dhi nyime kapok ne obi olande ni to en ng'awa ma bende biro neno ni koro obedo jalo madhi ting'o bandera mar riwruok nogono ma ibiro luongi ni Azimio One Kenya Alliance. Okwayo bende koro jopiny obi wuok oko karomgi mondo koro ne riwruok ma kamano otel na piny mar Kenya ka giwuok oko gigo kura kochopo tarik 9 dwe mar 8. We in One Kenya Alliance an intent of starting negotiation with Jubilee Coalition, which comprises of several small parties, and ODM are on advanced stage, and we will be availing OKA presidential candidate on Monday in Nairobi, who will proceed to the next level of the Azimio Grand Coalition for delegates and special delegates to pull together and come up with a candidate for the Grand Coalition and their running mates. I want to tell the nation that I said the other day that the move One Kenya Alliance will make, and it has already done so, is the move of forming the government of 2022. So those who thought that we are joking and we didn't know what we are doing, they are in proper guided now. And I want to ask the Ukambani governors, they have no mandate to give Honorable Kalonzo Musyoka any condition. Because when they went to Azimio, they didn't have the mandate of the community.